kendo machiegni. Mane en ogawi mar Joel Bucha ma pacho ka David Maraga osingo mar bedo e lai manyime e lweny mar kedo kod weche mag mibadhi. Maraga bende onyiso dwaro mare mar biro laro kom matend piny e yiero ma higa 2027. Ne omedo wacho ni chenro mag dongruoge maonge kanyakla kod apisa mag sirikal bende wacho ni jomibadhi ema duono mwandu ma pacho ka. Magi ne owacho kendo bende notieko wuodhe ma osebedo kotimo e kaunti ma Kwale. Hiyo muhuri ya serikali inaenda kutumika kuweka contract, kuweka agreement ambao badala ya agreement kukost bilioni 1 na cost bilioni 10. Hiyo bilioni 9 zaidi wewe ndio unalipa, mimi ndio nalipa. Alafu useme hakuna barabara, hakuna madawa, hakuna nini. Tutawezaje kuendelea mbele tukiwa na wizi kama huo? Tukianza kuzungumzia mambo ya hakuna madawa hospitalini, watoto hawaendi shule, barabara zimekwisha. Baada ya Migao Maro